Jatend migao mar kit chuech kod timbe oganda Hana Wendot Chemtumo osidho ayanga chenro mar chwalo chiemo maonge chudo e sikunde piny owacho mayudore Nyando e kaunti ma Kisumo, ka chenro no igeto godo ting'o malo kwan mag nyithindo e sikunde kod konyo jopuonjre mochando. Kane olose kinde nyasi no mane oyuore kod jatelo mongirore migao no Karen Agengo, Cheptumo ne ogolo siem ni kaka migao gibiro makore kod tend counties mar neno ni nyithindo duto odhi sikul kendo onge ma ibiro roch ratichgi e yo moro amora. Wach mane osir kod tend county ma Kisumo e kinde ma bende gisidho ayanga assembly mar nyithindo mabiro miyo nyithindo go thuolo mar telo kendo golo pachgi kotenore kod weche mag ngimagi. Jaod bura ma Nyando Jared Okello to korka kore koni sani koro duoko omenda mar chiemo e sikunde duto mag piny owacho mayudore Nyando, kama nyathi ka nyathi dhi chulo mana 1,000 per term, gimosewacho pile. Occasionally come here, and because of that children are not able to come to school because of lack of food. So we have come here to bring food, to bring dignity kits for the boys and girls. We've come here to bring sanitary pads, to bring exercise books, to ensure that no child is at home because of lack of either sanitary pads or because of lack of food. So we are coming here to reinforce the government's directive that every child should go to school. Because we always have challenge on resources because we don't have enough, and whatever we have may not serve our people appropriately within the time allocation. We are always very grateful for partnership. So when the national government is ready and willing to come to us to give this kind of support, we are very, very grateful. Koro gimwa wacho kodgi niya, nyithindo koro chiem, ka nyithindo se chiemo tichulo 1,000 kende ne nyathi ka nyathi e sikundewa mag dei e Nyando ka e tam ka tam. Tiende niya, gi dholuo mayot. E higa nyithi Nyando chulo 3,000 e higa mangima.